Tok wale kaka jatend migawo manyien mar thieth pachoka moko kuom jo Kenya noringe mbui mar penjore ka Aden Duale owinjore kod lemono kendo kaponi obiro nyalo kawo ting' kendo kedo kod achiedhnade masani okwako migawo mar thieth. Migawo mar thieth ma pachoka nitiere kod achiedhnade turi kamoting'o ng'ikruok e okumba manyien mar SHA, nok mar omenda, ng'anyo ma kinde ka kinde ma jochiw thieth e kind midhiero mamoko. Duale dhi bedo jatend migawo mar thieth mar adek nyaka ne Ruto kawo telo e higa mag 2022. Ene yadha migawo no Simfros Okinda kolo wachni. Migawo mar thieth e pachoka osebedo ka thuthni kod midhiero mathoth kinde ka kinde. Gimosekelo achiedhnade maduong' e ngima jotuo masik manyo thieth makare kendo kidek nuro migawo no chutho. E gima chal kaka yo mar manyo duoko makare ne migawo no, jatend piny William Ruto osebedo ka wilo jotelo e migawo no kinde ka kinde. Gima bende nenore nyaka sani pok oyudo jal manyalo tayo migawo no kaka dwarore. E welo mare mogik, Aden Duale ema koro dhi kawo tend migawo no. Telo mokawo kowuok kuom Deborah Barasa masani giwilore godo kendo telo ne migawo mar alwora. Duale owale kinde ma migawo mar thieth thung' kod achiedhnade maka kod kacha. E chunye en okumba manyien mar thieth mar SHA manyaka sani pok omako mach e kind achiedhnade mamoko. Yiero mar Duale osenyuolo paro mopogore kind jotelo kod jopiny ka gin kod tom poni Duale biro nyalo mako migawo no motegno kaka dwarore. Wananchi wameongea sana, and I would like our president to be listening to what our citizens are talking about. Kuna CS ameajiriwa, CS wa health. Na nimesikia wananchi wakilia sana. I wish we'd be consulting further. Sijui ni kwa nini, but wananchi analia sana. Can we see what we can? I wish you'd see. E kinde telo mare, Deborah Barasa ne sikidore kama tek e temo lero kaka okumba manyien mar SHA ne nyalo kelo lokruok makare chenro mag thieth kaluwore kod ng'ikruok ma chenro no ni godo. You're showing that you need so much money. Your statement is what is really getting me all worked up. Because you're saying you actually needed 426 billion, but you have only been allocated 172 billion. Nyaka ne yange dwe mar 10 higa mokalo, jotuo mathoth osebedo ka thagre yudo thieth e bwo okumba mar SHA, ka chuny wach osebedo ute thieth mathoth ma ok dwar rwako chutho wach mar SHA, kaluwore kod gowi moyo bilion 30 ma sirikal ni godo e bwo okumba machon mar thieth mar NHIF. Kata obedo ni Ruto nosingo ni gope ibiro chul, ng'ur mag ute thieth mag ji giwegi kod mag kanise nyiso ni nyaka sani mano pok otimore. Wege koro rango Duale mondo tiek chenro ni moselake thuolo malach sani. Kopogore kod weche mag SHA, Duale bende nyaka koro rangi ma mar jochiw thieth e bwo kidienje mopogore mosebedo ka yware kod tend migawo mar thieth kinde ka kinde wi chudo mag-gi kod alwora marach mar tich. E gima chal kamedo chumbi adhola, wich bar maduong' dhi bedo dino fuok mowe e chenro mag thieth tok piny mar Amerka kawuono chungo chutho chenro e bwo riwruok ma ok mar piny owacho mar USAID mosebedo ka siro chenro modhuro e pachoka. Tok wale, Duale nondike mbui mare mar X kama: asingora mar tiyo kod jo Kenya e migawo mar thieth e tayo chenro mag thieth mana ne jo Kenya duto yudo chenro mag thieth e yo makare, ahinya oganda mang'aw. Ka koro jo Kenya rito mondo Aden Duale okaw apisno e yo ma ayanga, thuolo ema biro nyiso poni en ema ne jal mowinjore mar tayo migawo mar thieth e pachoka. Simfros Okinda, Ramogi TV.